TV Mombasa. Mano kanyere mor ma jopuonj mandigwa obedo godo ka gichopo Mombasa. Komachielo ni jokunyo mula matinde kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mamalo konygi yudo lesen mar kunyo mula. Ka giwacho ni gisebedo ka gioro kwayo margi ne piny owacho, kata kamano dwaro margi pok onyago lemo. Jofwambo moro ma Migori Joju manolimogi kuonde tich margi kendo miyo wasigana makamae. Higni medo kalo ka jokuny mula matinde kaunti ma Migori yuago pek ma yudo lesen mar kunyo mula. Kata bed ni piny owacho kawo kalo kuom migaono, mochuni mwandu mantie buolo osebedo ka singo chiwo lesen jokuny mula go matindo. Jokuny mula matindo giwacho ni nyaka sani singo ni pok onyago lemo. Jokuny mula matindo gi kawo tele kod Aloizo Chola wane gisetemo oro kwayo margi kawo kalo kuom mbui maonge kaminol kadasta, kata kamano pok giyudo kony. Sebedo ka watemo kon gi koni to wayudo ka nitie changamoto mopogore opogore. Achiel kuomgi onego bene wa register e kadasta. To kadasta kwa dhiye to wayudo ka nitie challenges mang'eny. Ji mang'eny nigi licenses madongo dongo mok nyal yienwa mondo wadonje kadasta. Edwaro mar yudo license idwaro ni nyaka itim gimiluongo ni NEMA report. So NEMA report ni osebedo changamoto nikech en gima bende biro gi cost. Koro mondo mi oyud thuolo mar loso pesa ni marom, the fee mar NEMA en gimoro ma is about 50,000. Giwanire maido lesen osimo ginyal kata yudo chiro malong'o mag mula kaachiel kod yudo konyruok mopogore opogore ma oting'o kata hola ma ikawe bengi. Sirikal be amiyo agone erokamano sirikal ma Kenya hasa national government. Namba achiel oseketo chik miluongo ni The Mining Act Cap 306 2016 ma koro sani jokuny mula temo wuotho e chikno maber kabisa. Sirikal mamalo konywa, oketnwa gino bedo mayudo yot, kik iketnwa vikwazo matek ma ok wanyal chope, nikech sama ji mang'eny oseyudo mining permits ning'iso ni jogo gibiro golo ushuru bende ne sirikal. Jakom mar kamiti mochune jokuny mula matindo e kaunti ma Migori Eli Duro wachne dieri ne jokuny mula matindo osetemo manyo lesen ni kawuok kuom piny owacho, kata kamano dwaro margi pok ochopo kare. Kadasta ni kidhiye ibiro yudo ni wan gi jok miluongo ni wabwenyenye kata foreign companies. Nitiere foreign companies mane odhi moketo gige kuondego moloro. Koro jogewa mag jokuny mula matindo gi ok nyal yudo thuolo mondo mi giket gimbe kwayogi e kadastra kacha. Koro yudo ka foreign investors gi omako area madongo kabisa. Duro wachne santie marok ma saga achiel ma jokuny mula matinde kaunti ma Migori ma osedo lesen kantie 25 bende ma pote moro kwayo margi to pok odhi kare. Jokuny mula matindo gi kaunti ma Migori bende ywak ni piny owacho ok onyuoyo kata gigo mag geng'ruok ma ginyalo tiyo godo e sama gikunyo mula kaachiel kod kindeno ma giluoko mula. Magito to gidwa konyo kaka jokuny mula. Miro ni koro partners kaka jo Solidarity ma koro biro gik moko machalo gi magi. Sirikal bende onego bed challenge kamiyo wa nikech kopo ni gibro expect oshuru machalo kama, wamba wa expect kuom gik ma konyowa mondo mwadhir gini malo mondo Kenya osud malo. Sekta mar kunyo mula ka ok osebedo gi chenro maber kata moriere manyalo miyo sirikal dewogi mondo mi giyud konyruok through chenro maber mar kaka joma tiyo. Emomiyo sirikal osebedo kawacho mondo jowa makunyo mula gi gibed in cooperatives. Through cooperatives koro yot ne sirikal mondo mi okamin mondo konygi kaka jok moriwore. George Juma, Ramogi TV, Migori.